Machiegni kendo nyakorom gajuang' wadonjo kendo warango mago mag tuke. Team Kenya nochako wach mar tuke mag skunde sekondar pinje mag Afrika maibaga piny mar Algeria bang' jatugo Lais Boumaza mawuok e piny mar Algeria loja Kenya Omari Clinton points 5-1 e piem mar Greco-Roman style. Team Kenya ma oting'o jotugo 20 biro piem e kidienje mag tuke 6 kama oting'o ng'wech, angum, judo, remondiga kaachiel gi tuke mag abasidi. Kidieny mar tugo oting'o jotugo 2, achiel mawuoyi gi achiel manyako. Timno biro neno ni otimo maber e piem mag pinje Afrika kama koro biro konyogi timo ikruok makare motelo ne tuke mag Africa Youth Games mibiro bagi e piny mar Angola kaachiel gi tuke mag Youth Olympics mibiro bagi e boma ma Dakar e piny mar Senegal higa 2026. Ameweza kupoteza mchezo wake dhidi ya Algeria kwa pointi 5. Nasema kwamba ni vile tu kwamba sasa hivi nilikuwa na mismatch kidogo, hali ya kwamba benchi yote ni ya Waarabu.